duond onagi. Mana kamano nyakora magajwan kamora mara mentira kotul makende marua kie chendono mardondo nagi mwakal ne kacha pile kapile chakre cheng wok tich nyaka cheng tich abich nyakora magajwan kakawuno cheng tich adek tere parokoda beach do mara dek gagana rekod parokoda uchel wasingu nidu cheng makawuno odhikelo ne kacha mulwura mwashimua Fred Ouda karamana dugi mana ena kacha mbunge ma Kisumu Central kendo wuko kacha kendo ena chel kom jochung madwaro kom no endo mar Kisumu Central teno dhi nyiso wakati nito lek mare en mane kata geno mane mabende ngodo mar kelo ne kacha du Kisumu Central from Gajwang omiyo medikete mane chunagi TV kaka wuno wan kande kachel koda jatelo kono dhi twaka kachel pono ni kacha gi penjo mora mora bede gi omono mingenya from Gajwang mae momi wakelo ne kandi twak ma edero ne duondo nagi mitai kod chel kodan Steve James aka nyakwar Nyaroni 1 akothul makende marua kilwe Facebook pages magwa chunagi TV TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV, akothul makene marua kitwak, kendo wachaka jaga twag ne yono machalo koda kamane. Mweshimo akothul makene wa musinito iriyo nade? Mokuongo, docho ni ariyo maber, osebedo duching matich matek, matkata kamano. Ado kunya sose telona. Akoro to ogowo. Ogowo, wachomo nindo. Kunya sae tu sirita. Setio matek. Makawuono manurumo gi kanyo. Erokamano mabwa go erokamano donga ahinya nikech maya nudi chingi mokuongo wang' jowi mar Chuny Onagi. Nitire jahera ma Chuny Onagi mabende digom ng'eyo mweshimiwa karaka Fred Ouda ni to en wuod kanye mane yangene nitie oganda mathoth mong'eyo to nitie oganda mabende samoro digom mar ng'eyo chakwa gi nonro ne mane matin to. Mokuongo an mabedo kani gi nyinga giluonga ni Fred Odhiambo Ouda. Jomung'eya moko wacho ni eke dugi moko nyororo weche mang'eny koro to awuod game kamoro ni Kojuok area ma Sawagongo to anokeo yala marinyo to anyakwar jo alego kakan Kanyango to anyakwar jo game kanyikwaya to an gi nyithindo 3 gi nyakano Kabonyo. Kuru mane Ouda wunyayala. Mane Ouda wunyayala. Mane Ouda wunyayala. Ouda mweshimiwa. Mane Ouda mweshimiwa. Erokamano wadwa mondo twage kodi kandi kapo kwa dhi twak ma kuk gi kukune wan gande kachel kod bende ngeche ma bende wachaka godo twak machalo koda kama. Jodongo nobedo piny mogo ngero ni negi wacho ni thuol odonje ko. Nitiro ngero ma igo ni thuol odonje ko. Isenjo ngero ilano? Asewinjo. Gikora okanyako ni kuran jodongo machon ni kuran gima ne giwacho atemo na temo kar nyalona
nikech ka ng'ato ng'isi ni thuol odonje ko, ing'e ni gima otamo wang'e. En lweny manyalo yudi, ma samoro nyameru gore gi jaodi, malo ni thuol odonje ko. Koro tami gima ditim, be koro tami ni koro idog ni ng'a iwe ng'a. Thuol be nya donje ko, kuma koro jaodi samoro gi mari donre, mano be thuol nyalo donjo nie ko, koro tamo wang'i. Thuol be nya donjo nie ko ka weche koro chopo ni tek ahinya. Isetemo yorege te minyalo, to tamo wang'i, koro piny obagi. Mano be nyalo koni jothurwa kuma koro chopeni, thuol koro donje ko. Koro en gi meanings mang'eny, depending ni ng'ato winje nang'o. An be mano mane mara, mane kaka an be mane kaka winje. Koro ng'ato be samoro winje mopogre. Anyway, ka wago mbaka mang'eny, samoro jawinjo moro ang' ne correcta, ang' ne nyisa kaka samoro winje. Erokamano, nyiswa ni kwachaka, aneno ka bende koro in kacha, in e ng'weno, bende kwa dwaro mondo miyo yud komno mar Kisumu Central. Ma ok en niseyude, kendo nisetie komno, kendo nisetiyo ne jo Kisumu Central. Tam ni mokwongo cha nyiswa ni to niyude kanye to niwe kanye. Okwongo, ok ing'e ni tim ng'ato miyo ji nyalo luwe. Nikech kata ndonjo ka 2017, actually achako campaign around 2014. To do katiyo matek e kom ma Central Game. To ot be nan go Kisumu ka, ot madake nyaka sani ni. To kana tiyo Central Game, nanyalo tiyo Central Game ndalo 3-4, to ndalo moko 3 an Kisumu ka. Kisumu ka be nadhi maloso osiep malach ahinya. Mane ka ji nigi shida, to ok ne ging'i ka an jatelo ma Central Game. Ne ginena ka gima an jatelo mar jo Kisumu. Kech nang'eng, ka gine arus an kodgi, ka gine shida an kodgi, ka gine raha an kodgi, kasto yudogi ka gi approacha, kata MCA ma Game Central kamano gi approacha. Kisumu Central ka, be ka king'e is a cosmopolitan town. To jo game ma jodala wang'eng ka kabisa. Koro, okine ka gibe ne giwinjo humba kaka natiyo Central Game. Koro gibe kane gimoro mako gi Kisumu Central ka, to nyaka ne giwachna. Kane maandamano mag chama ochopo, ne gin ja chama motegno, ma pod an ja chama motegno, ne gi involva e gige chama, kendo nabiro tatebo. Koro mos to be an jadak maka, nikech an ouda, onyuola Kisumu Nyalenda Railways, Upper Railways ka, opposite Lake Primary. Kidhi directly opposite Lake Primary, kama garage nitie no. Odo manye dho ndara tik. Nwa jirani mama moro ni mama Chali, tasomo Lake Primary kacha. Koro bang'e ema ne wadhi Nakuru, ka pod wadok mnadaki Ireru. To kana an Nakuru, to king'e ni ng'ato kumoayo kowe. Biecha Kisumu ka, kech onyuola Russia Hospital kai. Koro it means ni nang'ama ne koro, I was so easy with Kisumu, anyacho kamano. Na akonyo jo Central Game, takonyo jo Kisumu. To jo Kisumu noneno berna. Piyo ka jo game pok oneno. To gi suggest ane oda, okichung' ka nikech mjumbe wa at that time. Yani mani konyo gi to onge lemo moro amora men go Kisumu. Ndalo na konyo ka lemo madwaro onge. Arambe na ntie Kibuye kanye, jong'eya wedega ma Kisumu ka luonga gigi, ayudo ko oganda ma wuok Karachuonyo, oganda ma wuok Mbita be nie grube go. Koro kenyaka koro mane kaka ji ng'eya. To maandamano be ni ka, be gino ka onge jatelo motelo ni kabisa. Koro mna an samoro gadwi nyang', masani kore MCA ma keto Limani, wan mbele, waringo, wane Marisa Sibawa. Kamano, madhi maloso siep kabisa. Mane kaka nabiro, mabedo mjumbe wa Kisumu Central. To kana sebedo mjumbe wa Kisumu Central, weche modong in history, natiyo matek. Dana mora manena ka wuoyo ka, biro ng'isi ni ouda wuonyala notiyo matek. Kapo kedhi kanyo, nyiswa ni to ang'o momiyo nidwaro chung', ang'o ma nidwa loko, kata gima nidwa kelo Kisumu Central? By the time manadonjo, uyudo ka mjumbe mane gin go, ne nitie gap matin. Okada wacho ni ahinya, okada weyo nyawadwa. There was a gap. To gap ne manabiro ma-fill. Because ng'eni, oganda nyaka bed gi jatelo. There is no vacuum in power. And when there is a vacuum, it must be filled. So at that time, there was some vacuum, which I came and filled. To kasi fill vacuum ni, abe
the more mabet gi ji, the more mane kora chako ng'eyo chandruok manitie mag ji, ang'o ma ji dwaro, obed sikul, obed ang'o, obed weche mag shida. Koro nabiro ng'eyo. So the more ma aneno shida gi, the more ma I feel ni onego awuog oko mondo akony joga gi. Koro emomiyo na abedo gi urge mar chung' Kisumu Central. Nachung' adier mana Yobu. Yeah. Gima nomiyo ne giteri, apani nitiere agenda mabe samoro ni uso ne jo Kisumu Central. One, mokwongo ne ging'e ni I'm available. Nikech kane giyiera, nan kodgi ka, wamadho nyuka, an kodgi liete, an kodgi shida, wan kodgi raha. So I was very available. And all you want as a member of parliament, first of all, apart from legislation, is representation. And representation means you must be there for them. Nyakibed kanyo. Nyakibed ng'ama ginya yudo easily. Accessible easily. Inyalo yudi kamora mora. I think man is one of the things mane gineno kuoma. Ni can be more available to them. Which I'm sure ni toka negiyiera, I didn't let them down. My simba en na macha. Kane gigoyo kitamako. Kane gin gi shida mora mora. Antie, obet shida maliel, obet shida marango. Na antie. Yeah. Ma giesa mabende wawuoye ni nyalo wacho ni jo Kisumu Central pari gang'o? Gipara gi weche mang'eny. Nitie jogo mapara nikech walamo kodgi e kanisa achiel. To gikono oda en ng'ama ohero Nyasaye. Nitie jogo mapara ke samoro girado koda kuonde mag chamo raha matin. Mago be giparago. Nitie joma waradogo pile e weche kaina giko. So gifeel ni oda ni en achiel kuomwa. To nitie jogo mapara be gi development. Kech an oda an gi gik mang'eny. Kata ichak mna Relios Ward ka. Kata idhi mna Jua Kali kae. Apanya ni MP mokwongo ting'o pesa cash money. Mamara mok ma sirikal. Over 3 million. Ni ute te mag Jua Kali 14 houses. Tamiyo each house over 200,000. To do a development project maginyalo kaka gin. An oda be ng'amo ko launch gimoro e Jua Kali ka e Kisumu Central miluongo ni scholarship. Aloso Oda Foundation kuma choke pesa ga gosiepe ga higa ka higa tapuonjo go nyithi ji. Moken CDF, it's my money every year. And I think I used to pay a check of over 14 million from my own kitty. Jua Kali ka kidhi nitie nyithindo masani timo engineering moro ni nyaka Japan. Wuon Japan nena. Katesi of Fred Oda. Kane basari natemo kaka dhano, dokidi miye jite bat natemo kaka dhano. Kochopo infrastructure mar education. Udura. Kiati chak muna bunga ka, kudhoka. Kidhi tiyodo lyoto Oda, ka gorofu chung. Kidhi e bathika mwabedeni, kidhi St. Mary's Primary ka, bido gorofa makoro na dhe matieke up to 70%, orono bido tieke at 30%. Kidhi St. Mary's, St. Teresa's Girls, ibro yudo ka gero ultra modern administration block, mano Oda, mana timo ndalona, plus a dormitory, mana chako kanyo, ma aweka odong 80 to 70% done. Kidhi Ezra Gumbe, ibido classes mana walo tadogi magero te. The same migosi, ibido kidonje Ilolwe Estate, awache TV ka. Mano pesa na, I brought 120 million under my own initiative. Monda go Lolwe Chalam, Lolwe Estate. That is not county money. That is my money. Akele kenda. Ki work forums, kidhi Dalahera, kiridri Kenobura, kiridri Ezra Gumbe, kidhi nyaka World Vision, nyaka sewage manomoko Kawoshkani. I brought that money, 550 million. I remember. Kagino nodwa chwanyagi former CS Masharia. Kamanyo pesa nendo. Magoyo that all area, kocha Kredala area, kiridri pin, and Akura. I brought the money. Engineer Donde is my witness, is the regional manager still. Engineer Rua was the former regional manager. Kapuku Wukai and Manochako Kode, Dondu Biro Tieko. Engineer Kinoti was the director general of Kura. Then he knows how I fought for that money. So I'm talking with certainty. Nila Mario Madongo Agoyo. Ndarama wuoke mbele mar Pinecon ni. Pinecon kanonyo mjumbe nen buru. I remember siep na uron, go siep na mako boko oyuda java to gono uda. Konywa igonu akarwa kalam. Kama kalo mbele mar Pinecon. Odo kase manyo pesa, yudo 58 million. I remember calling engineer Donde Java. Akon bwana. Oron daktari nyu siepna, mako bo siepna. Magi jo magi badwaro kuma ongi. Giminya lo konyago, chaki gone gilam. That's how I started
kabro wak membele mar Pinecone. To nawacho ni ka time Pinecone kende, ji dhi neno marach. So I looked for more money, about 200 million. Magogo Tom Mboya no lam te kakinene no. Kakinene no te, that's about 200 million. Awe mna mele mar donde manikuru na paro ni kaduogo, kanya sa uyena, ta tieki, gimbele mar Kmet, kede pinyaka Victoria Comfort, and the whole of Tom Mboya. I had the entire budget for this Tom Mboya, nyaka kamakuru wantieni. I had an entire budget of about 500 million, ta tiek Tom Mboya te. Including Migosi, including Kone Modong. The budget for Kisumu State was about 2 billion. And I had believed in 5 years, Kaduogo, I'll do all those roads. Unfortunately, things happened the way they happened. They, Bishop Abiro Mwai, they had no classes. I fixed it. They Kisumu Day, they had no toilets. I fixed the problem. They Nanga, they didn't have toilets, they didn't have classrooms, no ketre. I renovated. Ma make sure ni Nanga, akelo new toilets. They Dunga, they didn't have classrooms. Achungo gorofa kanyo. Kidi Pandipieri, they had no classrooms. Achungo gorofa. Kidi Joelomino, they had no classrooms. Achungo gorofa. Kidi Lions, they had no classrooms. Achako gorofa kanyo. Ronu biru tieko. Kidi Kisumu Boys, they had not seen CDF money since Pinchakre. But then I went and fixed my make sure there's CDF money there. Kidi Kisumu Girls, their hostels were broken down. I renovated the whole place. Ma make sure they can get hostels. Kidi KMTC, Kisumu Campus, Mataon, District Kajacha, their classes were done. I renovated, did an entire new block, and made sure they had classrooms. Kidi Kosau, I started a magnificent building. Katudi rumokaka na paro akia, but I started a very good building. Ma which angeo, nikata chopo kumochope, orone rukuru dia gavana. Pononya sawi yena maduogo, tadi complete dream na kaka na paro. Magadi, Shakil Noe building Morokacha over 10 years ago. When I came in, I completed 9 classrooms, the Magadi. Magadi didn't even have toilets for teachers and students. I went, kama koketre, amuko te, magero manyin. At this St. Paul Kanyakwa, they have classrooms not even sittable, rather habitable. Ma make sure ni I renovate gite matieko. Kidhi obunga ka, ntie gweng more tok Kasarani te kudo kajacha. Neonge stima chakre pen chakre. I brought in a new transformer, street lights, and connected over 68 homes. This steamer for free. Mati wanagi. Homes goni kanyo kumanye nyathi morowi, kijana usip na morowi te nyithinda angwendi chiel. Kajachande. Dhie gweng no te nyaka od kijana no. I'm done na kitu stima kanyo. Ano oda. Katibima na Victoria Primary. My work is there. Kidhi Central Primary, my work is there. That is apart from Bedo. Ni a represent gi, ni an kodge Liel, an kodge Rus, an kodge Sheda, an kodge Ra. I was there. So when I'm seated here, the things that I'm saying to you today, maga facts that are there and they're out there. Ni oda no team. Magigi team within 5 years. Not even 5 years, 3 years. 3 years. Remember ni 5 years ago, Corona chamu 2 years. Corona chamu 2 years makata inko yudi yoko tonimaki. So within 3 years, look at the work I did. To one opposition, look at the work I did. Mheshimiwa imonda penji gini kichangeni koro oganda bende koro neno chino machalo koda kamande kendo giwinji ka kiwuoyo. Imonda penji ni to within wacho ni within 3 years. Gie sani bende nitire yuak ni jubedo wacho achiel ariyo adek. Bende neno ka nitire dongruok moromo gi igni abich ma bende koro wan gi the current MP Masani. Okanyal wuon nyawadwa because okanya kaje Makinski menjo piny. Makinski menjo piny. In gi wuon kineno gi kama ni Lake Mari ma Kisumu Central. Okanyal wacho ke chokalo. Okanyal wacho ke chokalo. Kech poda nan gi dreams ga. Kakoda ma poda la monya seni kaduoge komni. Tadhi atieki. Koro mar nyawadwa to okanyane na inya. Okdanga uo on his behalf. Maybe ntie giga manadwa ni otimre in a certain way. To kaneno gi. For example, nadwa ni Tom Mboya ni, apart from Limani Estate, which is the second prestigious estate in Kisumu. Which is the second prestigious estate in Kisumu after Milimani. Tom Mboya, do you have roads? Do you have roads? My dream was to make sure that I tarmac the entire Tom Mboya to give it the prestige I wanted. Which is the third prestigious estate in Kisumu.
Migosi. Do Migosi have enough tarmac? I wanted to push for more tarmac for Migosi. Mago are my dreams. Do you have enough street lights? For example, Kia Kodo, Kidi Malo St. Paul. Do you have street lights there? We need to fix that. I have so many things. So Okanyal Woyo ni Mjube Masani is following his own manifesto. Otemogi mutimogi mano wacho ni obrotimo. Koro kanyo kadwa donje. Ado mana Nyasaye okonya aduogi atiek kuone maneno konega tieki to make this Kisumu a city. Orenwano ka campaign mokalo chan nen campaign maliet kendo ne ji nong'eyo ni nedhi kao kom no. To nobedo ka nobedo inyalo nyisa japiny kech samoro ji pod bende penjo tang'o mano timore. Kiswahili wacho ni aliyopita si ndwele. Ok inyal ng'e thoni. Chalo kama penjo ni to wuodma. Ng'ama ne ngimani otho nadi. Koro kata ni peji gido wuodwora. The answer is not tho. Kaka no tho does not matter. Wawe ni Nyasaye bro duoko. Bibi nitie kama ni kere nikech kaluwore gi development achievement according to me according to Japan according to me kama na kire onge gimoro ka gimoro ni gisane nen sana mar dong oduora kochopo to chopo ochalo sani mar tho kochopo to kata mana ni ninde pien ti chaka ni modho pie madei tho koro mano kidonje ikoni yaliyopita si ndwele ama sipite si ndwele kaka jatelo moro nowacho tiwegi kanyo. Jok manogo kura kata mabende campaign ne gin this Kisumu Central mabende ang'ene majority mabende pod sero mondo mi ogoni ombulu gina pod gin kacha. Lokruok mono ma pasa moro kata ikruok mano mabende in godo mondo mi gimano timore kik dhi. Emani awacho ni gaji pile. Ka thuol nokai kidhi omo pi aora. Mukai kikia nikech ni rwako champat kata pat kata kala. Ingeni pito kinyalwe modho, pito kinyalwe tiyogo, kech you need water for life. Mapo no Nyasaye okontu nokai mudhi uthiedhi michango kaka kora chango ni. Yo manyaka dhi yo madoge aore en na yo manithuolo kayacha. Gima nyaka ing'e, iyo no to kanya dok karwake pat. Kanyo to nyaka kale but gambuta rwako. Gambuto nyaka rwake. Koro adhi mna kalo kanyo. To koro ka thuol no pani oparo ni afuone, ok afuone, koro ariek. Okay, nditire gimo bende wacho ni Kisumu Central iloge dichiel. Mano mna ng'ama pache tin ema wacho gigo. Mna ng'ama ofuo ma pache tin. Kata lego ni wacho ga lego choni alegi loge didi. Dichiel. Atandi osechame didi koro. Osechame didi. Diriyo. To be kaka ng'iyo nyachame kata didek. Gimora mora mamit nyaka nuo. To kidwaro perfection nyaka nuo gimoro. I'm sure ni kata before come up gi station ni, before koro jopiny neu kaka nenu malach ni. Trial and errors motime odni. Kata studio ni, ng'eng marach. So, ng'ama pamo ni jatelo mora, kata dhano mora, makoni Kisumu iloge dichiel, mano ng'ama pache tin. Jatelo no pache tin, joma pamogo pachgi tin. Kenya kipenjiri, ento pame ang'o mamuron to nuo wajume pile ni. Opame ang'o to nyaka to nuo wajume pile. Opame ang'o to nyando nuo wajume pile. Opame ang'o to Kisumu East nuo wajume pile. Opame ang'o to Seme nuo wajumbe pile. Opame ang'o to Kisumu West nuo wajumbe pile. Enda kone ni fuo emomiyo ko nuo wajumbe ka. Fuo mag jomage. Fuo mag jotelo ma wacho gigo, mar ok nuono, to gi fuo mag joma pamo ni jogo. Kech anytime i make sure ni iga ka igi loko wajumbe. I stop gimiluongo ni flow or smoothness of flow. Gima flow mos. Kesama abiro gigiga. Atemo, igola to kigni abich. Eka chako ng'iyo kako nega time. Eka chako ng'iyo kod jopiny. Eka chako ng'iyo mistake mana timo.
to already in isegola. Ng'ama biro gi mistake be manyien. Kani yiero oda, kani in gigni 30 motimo mistake ni abich mi gole, mi kelo ng'ama nyien. By the time mang'acha wuok be kotimo ni mistake, koro in gigni 40. Kichak itimo kendo in gi 45. Kata in jago kura diol. Dikoni tho, josiasa jomiriambo. Ok josiasa jomiriambo, in e ng'ama wiyi ok ti. Ok ing'eyo ni onego bed ni mjumbe ibedo gi mjumbe achiel at least for some time mondo ng'eyi otim gima onego bed ni otimo. Ok nuo wajumbe giloko wajumbe pile. Kata dhako ka in gi outwood. Ok dilok mon seche te. Ni dhako noko ng'ado kitungu maber, mani riembo. Kiny ikelo moro mong'e ng'ado kitungu nyanya ma koro kia ng'ado, mani riembo. Ichak ikelo moro mong'e ng'ado kitungu gi nyanya, gima okia timo, okia we mo mondo chwakre, mani riembo. Dikendi di wuod wuora. Penja jawinjo no dikendi di. Mheshimiwa wacho ni dikendi didi. Mheshimiwa, gimoro nitiere kandie, japiny, kata mana jopiny, nyalo hero jatelo. To system, ama samoro nyalo loko jatelo. Mago be ni kanyo. Mago be ni kanyo, but inyalo tamri. Jokuonde ma ji osetamre. Koso bin wan gi system ma control Kisumu Central. Mago be ni kanyo. Awacho ni kochopo ndalo mar dong' tidong' adong' ok apantie system. Debe ni system tiyo kata Ruto dok obedo president. But debe ni system tiyo Obado ok doyombo governor gi PDP. Debe ni system tiyo kata Koyo ok doyombo governor gi PDP. Debe ni system no berga kamano. Kata Shaki ok dikoro ok donje. Japinye manyaka lok pache. Idhi gi chama mane? An ja ODM. I'm sorry to say. I'm ja ODM and I have no apology. An kuonde ma jomoko ka dhi akia pok ang'e chama gi. Chama mang'e moriere otelne gi Oburu Odinga. Chairperson en Gladys Wanga. Deputy party leader na en Simba Arati gi Abdul Naswad. Moro miwacho ni sisi ni wa Kenya chama chakia. Kechonge chama miluongo ni sisi ni wa Kenya. Chama nyaka bed gi ideology, gi registered, gi everything gi kuma odhiye. An party leader na awacho ka en Oburu Odinga. To ng'ato kik ng'isa be ni oti. Nikech tineno tibo ng'isa ni Gen Z mag oganda moro ma ewi got kocha cha. Sama gin gipako Rigathi Gachagua en kijana. Gen Z moganda moro ma ewi got kocha cha. Sama gipako Martha Karua en kijana. Gen Z cha samo pako Matiang'i en kijana. Gen Z makocha mapako Kalonzo cha. Sama gipako Kalonzo en kijana. Ang'o omiyo samono pako Oburu Odinga to ni Oburu Odinga oti. To lweny ka lweny, jaduong' nyaka bed mbele to kijende ni chien. Kata Kalonzo ni mbele to Manzo ni chien. Kata Rigathi ni mbele to kijende ni chien kacha nyaka moro machalo Maucha. Kata Martha Karua ni mbele to nitie nyiri toke. Kata Matiang'i ni mbele to Nyonka Giri ni chien. Kata Kenyatta ne ni mbele to Kibaki ne ni chien to Jaramogi ne ni chien kijende. Kata Jaramogi ne ni mbele to Nyong'o ne nitie to Orengo ne nitie. To Paul Mwite ne nitie. Kata Kibaki ne ni mbele to Martha Karua ne nitie to Uhuru Kenyatta ne nitie, ne gin kijende. Raila ne ni mbele to Oda ne nitie, Mbadi ne nitie, Wandai ne nitie, Wanga ne nitie. Kijende. Oburu ni mbele, Abdul Naswad nitie, Simba Arati nitie, Ouda nitie, Adui nitie kijende. Erokamano. Koma Kisumu Central bwana ka bende wan gi jomochung' mopogore opogore. ODM kandi bende wan gi kweth mabende ochung' be in achiel kuomgi. Ponono ni party bende nyalo wacho ni kaka jo ODM wacho ni nyalo kawo, unyalo miyo ng'ato direct ticket kana direct nomination. Mo nyalo timo na. Ok wanya timo mano sani. Nikech yath maduong' nyolwar piny. To ji yomba. Winyo tawanyika ji bagni. To mondo wake chamo bed motegno nyaka tim proper nomination. Nikech mae joma chando, mae gima bende koro chando mano ng'ama ne nigi teko na kende Nyasaye nyose kawo. Ng'ama ne ni gi teko na mar miyo ji direct ticket mawuok kodwa mowinj nyose dhi. Winjo ko Oburu Odinga ma in party leader wabe nyokoni wuoche mar elo kanya rwako. Aloso mana wuoche ga makora wuotho. Koro wawinjre. To nyo waseng'iso jowagi. We must do proper nomination and make sure that the correct person
who gets the nomination is handed over the certificate for run on ODM ticket. We can't do that blunder as a party. It can't happen, I know. Mamano gi minyiso japiny ni mano gi mok It can't happen. Just manya jopiny wabiro go nomination. To koyombi dhiang' e lach. Mani mi wadhi negotiation gi Ruto. Ongiso ni PSS adi mobo miyowa, ministers adi mobo miyowa. Wadhi e lweny mwang'eyo. Koro wabo neno. Kiromo gi PS wabiro soi kamoro. Kiromo gi chairman mar board wabiro soi kamoro. Ok wabiwe mondo jwa modong'. Kata udane madong'. I am very sure nyithinde biro chiemo. Abe ibiro soya kamoro. Though dong is not an option to me. Dong is not an option at all. It's not an option at No, all. it cannot be an option. Yeah. Aero kamano kapok wadhi e break ada mondo mi achaka mi thuolo ni makende mondo inyis na ja Kisumu Central ni to lek mari mabende en godo ne jo Kisumu Central mdwa dhi kelo ne gacha 2027. Mokwongo, adwaro ni ja Kisumu nyoseng'iyo koda ni an kode sa shida. Adwaro ni gidog ne mjume mani kod gi sa shida. Manindo kod gi koyo to riyo kod gi chieng' kaka natime cha. Adwaro ni on what the mjume masani timo, which is bursary, which is doing his best. I want to do it. He's doing it better maybe than me. Now I want to come back and do it at my best. I want to be at my best. Ami dreams maga Tomboya, Migosi, Obonga, Nyalenda. Kisumu is a city. Okone gubeniji wote chuodo. We must tarmac this city. We must tarmac this city and make sure we light it up. Mondo aduo kweche mag kuo piny. Mondo gechewa bams yore maricho gumo ideji. So we must make sure we must improve on our bursary. Mano nyaka timre. We must improve. Tino nyaka somo. On our school infrastructure, our schools, we are in a city. Our teachers must have a good working environment. We must improve them to city standard. Nyaka ginin ka skunde mani city. Those are my dreams. Joga mani piny, jo ODM yudo mani ka mag chama, ose thagre gini. Moko koro tie chama kanyo, kata gima giseyudo onge. Anaja chama chakre katin. We must uplift them. Nyaka wadwar yo mar manyo kata retirement benefit moro. Wadwar makro gitigo. Giage ujana gidonjo ge uze. Wamama na ni kuonde gi monge pesa ohala. Nase chako gi Jua Kali. I hope tini abodugo gini a beach. Adhi mbele gi gima natime Jua Kali cha. It didn't happen. Mano duat Nyasaye. Ajo nyaduogi. Mondo mama nagi. Ama nyu kagi nyabedo gi pesa. Magiloko go ohala. Kijenji in town ka. Milongo ni Mbogi. Nase chako organize gi. By the time mana wuok. I want to come back and reorganize them. And make sure they have something to do. They have something tangible they can hold on. Mondo waduok rate mar crime, kata kuo, kata mahundu, piny. Kakijende gi gima gichamo, gidak maber, onge mahundu mabunjo Kisumu ka. Prevention is better than cure. Wadwar yo mar make sure ni kijende gi wachung kodgi kendo wabedo kodgi. Mondo make sure nikech ok dwar riembgi, wasenyuologi gi nyithiwa. Oracho ber e nyathiwa. Gima koro nyalo timo, ere kaka wanyalo kawe mondo waloke a tool that can be used for the good use of the society. Wanyalo loko gi ji nadi. Obo dwaro na maisha maber, pinye motame. Wanyalo loko gi nadi. Thank you. Ero kamano maduong' ahinya kete mana kanyo wadadhi e weche magola matin kang' wadugo nyaka rom gajwang' to wadhi chako kachiel kodgi kama wawen wadhi chako gi somo ote magi ponone ni kacha gi penjo mora mora kata mana medo mora mora twak machalo koda kamandi nyaka rom gajwang' onwa ote magi Facebook pages magwa Chuny Onagi TV TikTok, Chuny Onagi TV YouTube, Chuny Onagi TV wadugo bang' sama chuok. Ma en duond Onagi. Ma en duond Onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength?
Welcome to Kolweny Furnitures Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furnitures Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furnitures Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Dwond Onagi. Erokamano maduong' ahinya nyakora Mgajwang' kuom kete mane chuny nagi TV Adundo Jaluo duogo kacha kendo tielo mar ariyo mar duondo nagi ma bende wago mbaka kande kachiel koda moluor Fred Ouda kata mana dugi mane en mbunge ma Kisumu Central kendo en jachung' kacha ma Kisumu Central 2027. Nyakora Mgajwang' en kachiel kod lek maber modwa kelo ne kacha jo Kisumu Central. Nowacho ni kwa duogo tielo mar ariyo to dhi chako kachiel kod ote mari ponono ni dwa mondo mi igo mbaka kata manda wawinj duonde kanyo Nyakora Mgajwang' bende gi namba sim minyalo gwe sim. Wan gi namba sim mar 0731044138 kata mana 0731084138. Mano namba sim 0731084138. Nyalo gonwa sim kata nyiswa ni to pachien man Nyakora Mgajwang' kokamano to pod wadhi mbele kacha wan kacha gi ote mopogore. Mheshimiwa mondo wang'eni to janeno wacho nang'o. Wan ka gi iluongo ni Wood John Senior. Wood John Senior wacho ni mosna dugi en ema ne omiyo Elder 01 Media obed kuma entiere sani. A cheerful giver, may God bless you Wood Nyayala. It is true, very true. Wacho ni empower kijana moro kane Elder. Yes, nyaka gosiepne ma Victor Charles. I think media oben gi media ne. Gite agolo street. Gine mi empower gi. No, they are here. They can come and testify. Agola from nowhere. Maloko gi joma gi. Nyaka Ward Siaya. Mako joma empower te. They are all out there because of me. Elder, Ward Siaya, ngane, VC. Group no te. Wan gi Nicholas Adem wacho ni wachoda na wasiti kwa 2022 Kisumu Central Constituency. Wacho ni MP 2027 and Honorable Joaquim. Ento ni kawaida ng'eyo. Kese wijo nyinge tang'eni eno konya lokre. Wan gi Carol Mina bende wacho ni kene network. Wan gi Keto Bonyo wacho ni Steve mosna Wood Nyayala. Mano ket nyaseme.
wacho wan ka gi Jack Bobby Woodsob wacho ni wuod Nyayala wach piere tindo mano wuon Nyalenda osiepna. wan gi Bonnie Trevor Ndede wacho ni Ouda should check on his words whenever he's in the public, internet doesn't lie. Wacho ni nitiere weche moko mane wacho mbui kacha. Kaeto wan gi Dolphin Domtila Care wacho ni Hondifre osetimo to podio the timo, the only people servant 2027 and beyond. Boni manora mano keno nyasiriwa ang'eyo oda maber koro kata kowuoyo to go ng'i dhoge Domitila to nyalego manyar Care. Care ni mano nyasiasa motegno. Ng'ane ka comment lal kana ade nyakora Magejwang wadhiane koni wakwan gi moko kandi nyakora Magejwang wan ka gi daka chiel tu wan gi iluongo ni wan gi Eric Dimore wacho ni yawa wacho ni moko wacho kanyo mok ber. Wan gi engineer Onono Jayala wacho ni keep it up, good work, watching from game Yala Siaya County. Wan gi Otale Press wacho ni mosna hon Fred Ouda ka anofunyo Jerusalem. Otale mano ng'ata Dwi Dimore mano wuoda lego ka ruoth piny ndere piny Kolwenge en kata piny ng'ato ng'eni dalagi Kolwenge ang'e nyaka dalagi kato pingi tingi nyaka gidalagi. Kaeto wan gi iluongo ni Dichol Nyar Ouma Pele mano wadwa mano nyagame Kaeto wan gi iluongo ni wan gi Jacob Woodsuba, Bonnie Trevor bende wan godo kandie Rhoda Sandra wacho ni the only leader I know, this is one leader mawacho to timo, he stands with all, mbele iko sawa ng'ata. Wan gi Vincent Aduda wacho ni penjna odidi ni odhinego jogwa kokadho riat. Calvin Somoni mosna wuod Nyayala kone ni wamor kode en wamiye kura. Wan gi Edwin Goro wacho ni hon Ouda did well, it's true, he influenced the tarmacking of the ring road in Lolwe Estate, he should come back and help us fix the sewer system and drainage. Thank you, I will. Wan gi Regan Odhiambo Leopard wacho ni mosna mjumbe, he has done a lot for Kisumu Central, OTT, Tano Fresh. Mano Regan osiepna. Wan gi Jaja Dero bende wacho ni okete to wakandiro kamano. Wan gi longo ni Lizo Nditi bende nie to wakandie. Wan gi Nyobera kaeto wan kande gi Boni wacho kani awinji kendo nenu malere Stephen Fred Ouda was a good leader for Kisumu Central until he started having paid personal of the electorates. Mano gimo wacho kacha opakinini ng'ama ber kabisa nyaka chien kacha ntigi achilaria manotimore ka. Then wan gi wuode Nyaseme Martin wacho ni Ouda wuoyo mari emadhi mi kura. Ouda wuoyo mari emadhi mi kura weche maricho wirigo. Vincent Ouma wacho ni penjego ni erokamano. Wan gi Eric Dimore bende ni kacha, Dichol Nyar Ouma Pele kacha kwa joma moko nyikoro Magejwang. Wan bende gi namba sim kandi manyalo gonwa sim kacha. Namba sim en 0731084138 nyakoro Magejwang. Wan kande kacha kod twak mabende geto kacha Kisumu Central. Kaito Evans Ongati wacho ni kindly ask Ouda on how many bills he is preparing to table in the parliament if elected. Mana Evans mano wadi wuon Raymond Omolo. Mana Evans ang'e mano siepna. Wacho ni wapenji ni bills mage midhi table ponono ni oyiri. Misai ko bills midhi kete parliament. Awinja Evans kabisa. Mano Evans uchien. Erokamano udang'anya kwadhi mbele kacha kwadonjo bende ne isenge kunwa kacha matin tu nitie bende niselere maber kabisa bantiere jogo mabende ochung' mopogore mane party mar ODM to bende luoro pod nitiere ni inyalo winygi kata yiro ok nyal dhi maber to un kaka achiel kuom tene mag ODM mondo ilerna japiny ni to jogo mabende samoro ochung' e level mag MCAs kata MP mag ang'o madhi timore kata lokruok mag mabende koro samoro neno ni ukete ka makare. Gima nyiso jowa geng' achiel. Chama ka chama nigi problem ge. Iwinjo kata ka ji wacho ka Rigathi Gachagua kucha ni
yo jomoko we nikech okawo pesa mar ji mang'eny ka Ruto Oda koni be nigi shida, ODM be nigi shida, but siasa ok en kanisa. It's a totally different ball game. En risk mikawo. For example, Woodma, kiwuok midhi adhi e bank kenda kata kawuono, M-Pesa nane nigi pesa 140,000. As I'm talking to you, I'm trading at negative 2,400 sani. Pesa no ba aora ore liete, moko ba miyo mana ji, tamiyo joma kia kata kabro gona kura. Jogo nyaka Migori, moko Siaya, moko akia kata kano bedo kona moro Wuonda. 140 oromo nyithinda dak maber, bara chiwe kecha donje siasa. So everything you do in life has its own risk. That is number one. Number two, I do encourage you, nikata kidonja ndege, iburo koni ni we are approaching turbulence, but we are going to do our best not to do away the turbulence, but to minimize the turbulence. Kidonja ndege. Ndalo moro ne wadonje turbulence marach ka land Spain. To kone they'll do their best. It was a very bad turbulence. But to kone ne kata mana en bad no, gitemo mwalor. Same to Delhi. Ndalo moro wadhi India gi jakom Raila Amolo Odinga the late, gi an gi Rasanga, gi Eliud Owalo gi jomoko. To taking off from Delhi was totally nyaka or gimoro ewi muya ma check that fog kore kowuogi. It was so bad, but the pilot told us nyodhi temo, and that climb was the most hectic climb asebedogo. To finally kane wa settle ewi muya, negi koni they have done their best. So gimanyiso jomochungi ni Woodma chama ten na ODM okane moro. To kise golori e odi kendi ni biro chung. What we can assure you ni with the term, what the term our best kaka chama, including me abe the term na their best. Turbulence is ahead. That one can assure you. But gimanya lungisogi ni wabiro minimize turbulence. Wabiro make sure mago tontie jam. That means ngato nadi ni nomination mar ODM di bedo very smooth. It has its own issues. Nyakwa winjiri. And nani we will minimize it completely to make sure that the right candidate gets the ticket. Remember, I'm not an official, but I have faith and belief. Because officials go ngengi na nkodi yebungi. Oburu coding and babana and moro wakasiasa. Mama Gladys Wanga na nge committee. Rosa Buyu na nge committee. Junet ne leader na. Mbadi na nge. Opia Wandai na nge committee. Ole Kinagiri ne wango. Mage joten chama masani unge moro. Abdul Naswad manu my gym mate. Ne wadige gym bukini kukini. Simbarati ne lunga ni kansela ta lunga ni kansela. Keno uke kansela together. Na nemsie obeno ibedo kansela. Korwa enjoy each other. Manu siepna. So I talk to them and give them my view on how I think for us to make ODM stronger is to make sure that you have a free and fair nomination. Despite the heavy turbulence that can be there, they will do their best. They have assured me over and over. They reduce that turbulence by whatever level they can. So gichung, togingen yokibire kanisa, togingen they will take off and they will land, and the turbulence will be there, but it will be minimized. Ero kama nitire penjo moro mabena no katamo jo mang'eny temo penje kandie samani wacho samani temo lero no wakacha baruk makata ma ODM no wacho ni ninge mana chama ma ODM achiel motone ka achiel kod Dr. Oburu Oginga. Wan gi jogo mabendo balo mabende samoro gimbe gi chano mondo gitim rally kuonde mopogore opogore. Ponono gi chano mar biro Kisumu kandie inyalo wacho na jopiny na. Mokwongo gima jaluo nyaka ng'e. Ano kama nyisha ni adwa nego ng'ato, kata ni adwa ni odhi ode ng'ato, kata ng'ato dhi ka Nyasaye, doge klimno. Nakoni ka gimoro timre ni Gambogi, kata wasi, an kiki penja piny Nyasaye. Noka koni dhi penj ka Nyasaye. Nakoni penj Nyasaye. Kata ini nyalo shangiliwa wawasi, manu Nyasaye mokoni. Jinyagoni koko, manu Nyasaye mokoni. The same to Gambogi. Nakoni penj Nyasaye. Ok nakoni dhi penj kichopo ka Nyasaye. Kata mara President Masani, osegoga koni,
obro teri ka Nyasaye. An pok nako kama. To Nyasaye ma kata ji luoro ni bro teri edi. Bengeni kama bede ni ma Nyasaye nitie. Ang'o mane miyo kelo wacho ma? Natemo emphasize point achiel jothurwa. Teko mar oganda Luo en kanyakla mar oganda Luo. Ok nikech wang'enge kora. Adwa mondo winjre. Tachaka wacho negi. Ok wanyal tiyo gi the same style of leadership or getting into power mano chako 1963 mwachako again go power at this time. Tactics must always change. Ayeni Luo ne thuondi. Ayeni Luo ne thuondi. To thuon wani osekelono gik mabeyo to osekelono gik maricho. Tayie en gima lit kendo miya mirima seche te. Jaramogi notho moko bet president. E gima miyo nyalo pi wang'a chuod joma wuoyo sani gi. Ne giongo koda in 1997 in Nakuru town manathoe marisasi ogwara ka mokalo modhi. I can even show you kanyalo golo vest na studio ka. Ka defend Kuchi Raila Amolo Odinga Nakuru County Hall 1997. They were not there. They were not there. Kwa gore mondo ket Raila Odinga obed Luo kingpin. They were not there. Ka waringo gi Raila Odinga from waringo gi Mwai Kibaki ana instructions mag Raila. No gol Kibaki airport Nairobi International ko wuok mane wuok e London ko athiedhe ko tere Uhuru Park. Naringo over 34 kilometers gi tienda matindo be uputh. Mawuotho tama ka chopo Uhuru Park. Nikech watimo gima Raila Amolo Odinga wacho. They were not there. Ka William Ruto achiel ni Uhuru Kenyatta nego Kisika gi Chinkororo. Tariembo double cabin ni Sansara ma blue mar John Kitelet KBA brand new. Katingo Uhuru Kenyatta ka gole scene ka kura yenya sere mondo goya kwa kele airport ka. They were not there in Chwele when Oya captain would kadem. They were not there kawan gi Lumumba Fujo. Kawan ga Gunyo Wod Sakwa. Kawan go Jo Rasta. Kawa dong kendwa piny ka kuri nego Raila. Wasegolo Raila dhi. To na dong e ground. Watangula ni nego wa. Waringe ibungu ka jonek ni watongo gimora mora mondo wa hep. Ningimawa. We have fought. We have come a long way. Jomine no kano kwa uweogi. Gimwa gore ni. Ena chiel mar oganda Luo. Tacha momo na wach negi. Osepo kabindete. Kidhie piny miyo Kisika. Osepo gididek. Kacha chaniti usore Uda. Kacha nti Simbarati ODM. Kacha nti kuru nti Matiang'i Jubilee. Kidhi Western ka. Wangi ngate tawe. Wangi malali DCP. Wangi jomo donge ODM. Wangi jogo mani ya Uda na Mdavadi. Wangi jogo mani ya Ford Kenya. Sani kuru chergi moroni sisi na Sifuna. Nga Uganda mapoko pogi enjaluo. And they will tell you anything by telling you Oburu Kodinga oti. To we will Oburu Kodinga oti. To jenzima kochacha to pako Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni kijana. Jenzima kochacha pako Matakarua nyako. Pako Matiang'i Kisika. Matiang'i ni kijana. Pako Kalonzo Ukambani. Matiang'i kijana. To nyathi Luo tingiso ni Oburu oti. Joko ti te to gengi kijende tokegi. Katuburu ni Oburu ke mwane ne kijende. Anoda. I'm 46 years of age. Gladys Wanga is 44 years of age. Ngamlungu Simbarati is 50 years of age. Abdul Swad is around 50 years of age. Edwin Nyang'ni is only 48 years of age. Oda, how old am I? Atandi Mbasna. Junet is 48. But we are there, one kijende, wachunge toke. So gimana ngiso jowagi. Niki gima kikwaye, ngata madopogo jaluo. Information no, kikalawasi, kikalagambogi. Okunyo nege ngato. I was only emphasizing a point. Ninga madopogo wa, to kikal awasi gilanguage. Erokamano, ano ka bende achiel kuom gino mabende koro ODM bende lando kacha en Linda Ground. Nano ka bende governor mar Migori bende nowacho ni mondo mi okwedno kik yienegi nyon Migori. Imbe wacho kacha ni oganda mabende samoro koro balo kanye gi kia historia kata mana segana kuma bende joluo oae. Okay, jonga kipenya mame. Achania gimitemo wacho nano ka bende governor ma Migori notemo ekogo kane gine rally kacha kendo nowacho ni ground jogo mapita mopengo serikal kata jogo matemo pengo broadbase kata jogo matemo pengo chama kiginyon Migori. Yeah, the word is not even kiginyon.
The word is that we don't want that divisive language. Bengeni jikia history. Mondo relo bed ker mar luo. Mondo bed gima en. Jikia dire mono pukre. And that division was brought by our own person, our own luo. In 1994. Tokto Jaramogi, 1995. Begedi ng'e lweny ma jaluo no, jaluo gi jaluo, ne wagore marach. Mondo relo bed gima en kawuono. Kik wigi wil. Kata ma, mondo achiel mar oganda luo bedi, ok dhi bedo tich mayot. Kech gini en influence mar atwara. Gidwaro ni mondo pog jaluo. To wan jomo oyie ni ok pog jaluo ni, we are ready to die for it. Tek ni jaluo dong gimoro achiel. Mondo teko wacha odongi. Ok en ganji mondo gore? No. But in 1995, it was worse than now. Ugunjaka, jino tongre maromo nadi. Kisumo ka, to Nairobi, Kamkunji, to Thika, to konen jaluo gi kabila moro, nen jaluo gi jaluo. Wapenja, neno kaka samni bende koro kaka piny medo dhi dweche bende medo kayo kacha, yiero bende wamedo dhi godo. Neno ka arita kwe nyalo bedo machalo nade? Kanye? Nuona. Kaka bende ndalo medo kayo, wachiegni gi election kata mana yiero ma 2027, gi kombe mopogore opogore, to ano bende kaka siasa bende medo tedore. Neno ka arita kwe chalo nade? Ok ane problem. Ok ane problem. Get sama wuoyo ni, jaluo mowuok machung president ma serious pok aromo go. So it means wan gi ji ariyo mayuare. Wan gi jalango manie telo kani, to wan gi ginene, wan gi atwara. Mabe manyo telo kod. Weri gi jomo dongi, opukni ewi mesa, tenga moketo puglo. Koro ineno gini en jalango to gatwara. Atoro keto pug gi ewi mesa. Uruto ni be mono puk moro. So wawe wuondre. Gini en ji ariyo. Tanto gimomiyo nyaka kawuono pod duting'o duona mondo agora gi sirikal mantieni en gik moko ang'wen. Mokwongo, an ok adhi e sirikal, an narem, to kaserem, dhi e sirikal notama. Ke chik manopuonja ni ka wuoru gi meru pok odhi e mesa, kik idhi e mesano, rit gibed mondi. An atamra dhi e mesa, mawe ma wuora gi wuora mane Raila Amolo Odinga odonjo e mesano. Mokona ni koro en clear. Eka kura biro. Hawi marach, owewa. To kowewa, tan gi gik moko ariyo adek madawache wi gini. Mokwongo, nitie positions moko e Kenya ka ma dino ok wayudo. Ng'ama nong'e ni chieng' moro jaluo moro de bed kata en na mfano ne ng'e ni jaluo di control pesa e Kenya ka. Jaluo mong'e ni ok en johala. Jaluo mong'e ni en ok ochul tax. Jaluo mocha be di bed minister mar finance. Ng'ama nong'eyo. Okelnwa stima ka. An ok ochuno ni madi nyaka konya. But I'm sure nitie jagweng'no ma be winje maber kata en ng'at achiel e nying madi koro thagre. Nitie jaluo moro ogunja ka kata wanda yo kokonya do an osekonya by kelna transformer in exactly 12 hours. Akwa transformer to within 12 hours no chalo na lek na yudo transformer. Nitie jaluo moro kata ogunja ka manye thagre makoro winjo maber. Nitie jaluo moro karachuonyo kor gireika nyakalo kor girei mondo molo. Ano kigo lam ma ok apar ni jogweng'no nowa ileko ni lam ne kale dhodgi kacha. Sama wuoyo kodini lam charingo gi speed ma pok adwara yudo. Nitie nyithi luo moko mang'e ni koro ndike polis gi nyingre mondo molo. Nitie jomoko Kisumo ka ma winjo maber gi nyingre mondo molo. Dino ok otimre. Warito higni 5 ka Uhuru ni e telo. Ok ne waneno. Nyara miluongo ni Muhoroni ni, Mamboleo Muhoroni ni, Uhuru tieko higni 5 komakre gi Raila Amolo Odinga. Ok nosudo. Kaka no launch, mogo lam mar mita 100 nochung' kanyo higni 5. Sama wuoyo ni doge lamno. Osudo. Gimiluongo ni Rusinga Ring Road, mane kata dhi Rusinga Lodge ne problem, urumo kaneno kama. Jothurwa, kidhi Homa Bay Town, ok ding'eni Homa Bay Town jothurwa, ibiro paro ni en town moro ei piny Okuyu. Olokrega Singapore. Tij Gladys Wanga, gi Raila Amolo Odinga, gi Raila Amolo Odinga, gi William Ruto, gi Raymond Omolo, okawo town moloka Ataro. Ke tich matek mar gavana. Ke tich matek mar William Ruto.
ke tich matek mar Raila Amolo Odinga the late. Jothurwa, sani Ruto nyo biro ka. Osedonje gwenge nyaka Usenge. Ni neno gik motimo. Ruto nyo biro ka, kata ka stima jothurwa, waneno. Nyithiwa, waneno kindiko. An, chono kane kata ka obunge mag lodi donje kata chopa mar president. Kata kane donje chopa no kokonya. Ta am sure ni kane jonete chopa cha giwanga. Okade giwa chweche gi mar ji ariyo. Ndi gik magi kuodho ni Ruto e chopa cha. Mopogre. An chopa mar Uhuru no kane jaluo madonje. No kawai neno. For the first time, nyano ka joluo nyumre chopa lora. Elisha Giri nyumre chopa cha lor. Tani nyumre chopa no lor. Wanga gi jonet ringa e chopa no gilor gi dok gi idho. Nyaka bede ni giwacho weche mag joluo. Ber neno, tok di bede chiel. Moko nyaka bi mos. Debe ntie jaluo machung president. Anda we Ruto monda support jaluo no. But again, gima wacho ni. Ok di team the same politics for 50 years. Podi dwa time the same way. Ni joluo an nyakoni ji nyoro. Kata ka nitie chance. Kata ka nondike muma. Ni kabila ka kabila. Nigi time ne mar bedo opposition e Kenya ka. Wan kaka joluo yawa. Wasetimo maro for 50 years. Korwa maro opposition na nondikunwe muma. E Kenya ka wasetimo. Kabila moro botime. Okwa bejo oboke gi kidi. Gi placards gi Thailandar. Erokamano kuom Gajwang' mane duondo nagi ka wadhi koti kon mana gi penjo achiel gino mabende koro timore ne wuod luo kacha mabende koro wano ka osebedo koluoro waseno ko oliekore mbui kone gi kone kendo Uganda bende osebedo ka go mbaka Tuju nukako Uganda luo ng'ene kaka jotelo bende samoro kuothe wonma anto adona bed very clear wach Tuju kadwa donye Kamina ni Woodma, anaseka ulon. De chiel de rio. To se pea didi. Ose pea didi. Didek. Ose pea didek. To pech mo pea no. Pochunya no koto. Na dok mno hala maloko hala. Madugo mos. Mari Tuju cha okadwa donje. Because one, it is matters to do with law. Two, it is matters to do with banking. It has its own legal procedures. Anya no late day. Anya shida manakale samipe ugiga. Mo ken weche siasa. Wonma, gimose wuk ni ng'ato no ka loan 1 billion or 900 million. Muchi wa asset. Magigo timre. Ingeni koro, unless iwinjo sides gite, to di donje. Ji peo makata sama uyo kontie jomo peki sumoka. Mang'eng. Sama wuoni, nitie ng'ato machiegi oringo nikech no pech wuore. Owech wuore. Ni ng'ano dhier. Nitie ng'ato ma sama wuoni ochomo Rivayala. Gache manyotegemea chope. Koro gima nya wuoye. Aneno ne lit kaka owadwa kaka Uganda luo. Kaka jalno bembe osepe. Ang'e lit mar pecho. Anya neno no urumande. To gima datimi to onge. It is a matter of law. En wach mar sheria. Ten wach mar banking. Ma pesa no chiu. Ma Tuju no confirm pesa nadi. No miye. Milion 900. Go kwandi. Kuma milion 900 nyuole. Kata gi 10% woduore. En pesa di per month. En pesa di. From 2015. 2025. Mano 10 good years. Ipani en pesa di koro. Kure ni wachimo kadwa donje. Awinjo ne late. Kenda dwaro ni mondo ochangi. Ruto nyo wacho gimoro. Ni Tuju nyo siepegi. Kade an Tuju kawuono ni. Ruto gima nyotemo nyiso Tuju ni bwana ayie kelo lweta. Kel lweti mondo wamad ni maarifa. In other words, nyalo bedo ni gini kumose chopeni kata president ok nya konyo. Samoro loan osedhi, bank oseusi, kech bank is based in Europe. Headquarter ni Kampala ka. Samoro gini osedhi, but wuoduora, kata kosedhi. Ng'isa ni kanye manyalo konyi, ang'o momaki matek. To Tuju bro ng'isa ni bwana loan ito dhi. Tangi wima 50 million ka, nyithinda somo ka 50 million, gira moro nchako gero chung.
konya gi gimoro. To Ruto bro ng'ise ni winjo wuod wuora. An kaka president, anyalo konyi gi milion 200. Kata ka koro kochulo lo chodhi, to milion 200 ni, chake ohala moro. So if I were to you today, gima Ruto nyo wacho cha, mache matiyogo. Iwinja? Tadonje wach Ruto cha. Tareso kama daresi. Lopa nyalo dhi, bata nyalo petrol ma Shell gi Total. Kata ka koro nya expect to doga milion 100, koro yudo milion 10 ka. Life dhi mbele koso kodhi. Mbele, an ka gi comments mabenda do mondo som kandiro kama kono Mugajwang kuom ketonwa kacha pachi. Ruto bende nonyiso kacha pio wanda mondo tigi wiye. Manto ne wacho kare. Manto ne wacho kare. Ipana ng'oma nonyise no tigi wiye ntefu. Yeah, samo mi telo konyo ganda u. Mane gima notemo wacho. Ng'eny makoso kumare. Manto nyalo nyiso wanda inya ndiko nyaka wanda message ndiko ni mbadi message. Ngacho mi open check. Omiyo open check. Konjou wadonge ga chiel. Woguru ko oko tuju nani mbadi konjowa. Wandai wogoko konjowa. Atandi wogoko konjowa. Remo Nomolo wog oko konjowa. Dipo ni samane Dorcas Oduor wog oko konjou. President ok dibi kama nokelo gimoro amora. Boko bibiro Nyanza pile. Dipo ni samano luore ni noneno achiel ariyo adek mabende samano neno jogi okony jogi. Apana. Nyalo bedo ni mano boneno, but again at the same time, onyalo bedo ni jiwogi. Nikech okage tim kako expect. Ok nyoko tim kako expect. Nyalo bedo ni timo kako expect, but okone gini omera, meduru lwetu. Samoro gitimo kako expect. Baro dwaro ni koro kuma gini ochopeni, wani akere keke, thuolo donje ko. Thuolo donje ko. Koro, tigiwiu meduru lwetu. Mandi gima nyang'isa tandi, tangiso Dorcas Oduor, tangiso siepna Maremo Nomolo kendo mowadwa, tangiso chairpersona mama Mahero, mama Gladys Wanga, tangiso mbadi mosiepna ma personal friend, tangiso wandai be mowadwa kendo osiepna ma personal friend. Gijeu lwetgi, gitigiwi, gikonyo gana luo. Kama ginya konyo. Gimak simbe jopiny, gikonywa. Kama nyalo do, kok ginyal maku simbi Victor, Steve, gimak simba. Gimadhi losono, bro konyi. Yeah. Ero kamano wan kande kachiel kolungo ni Nancy Achieng', Nancy Denga, amor gi kaka iwuoyo you're my candidate, I'll support you, gi order, count my vote, inshallah. Wan go tale preso wacho ni Mano nyakabar. Mano nyakabar. Okay. Mano otale preso uda wuoyo marie kendo maber ayie kode. Mala ben. Musiepa Dwinyang. Wan gi pastor mar Bethel Church Dunga. Mano pastor musiep na inya. Wacho ni watching live from Dunga Beach. Mano ng'ata inya. Wan gi Gaddafi MC Makatuk. Wacho ni mane mjumbe madok rito wa Swagori 2037 kocha podotin. Mano wuod Kisian. Mano wuod Kisian e Dhondara. Kaito Carol Machani Steve Mosna Dugi Ouda work beyond expectations in Kisumu Central. I'm thankful to this man. At least my child finished school from Form 1 to Form 4. I'm forever indebted to this man. I will vote him 100 times. God bless him. We thank God. Ero kamano. Angi Erwin Ochuli bende wacho kachene. What did he do? Why should he be elected again? Mano Ochuli wacho kanyo. Ochuli kore kodonjo enang'eye, enobro pinga. Enang'eye osebedo ko pinga through tobo pinga, lakini ng'eto ng'e gima natimo. Ng'eta ng'eye. Angi Olisi dik wacho ni erokamano, mjumbe wuo maber kabisa, asante sana. Wan gi jogi ng'eny. Soma. Sai matin, wan gi luongo ni Adede Sheshe, wacho ni awinjo twak ber kabisa. Mano imsie kaloleni kari shauri moyo. Ene mokawe. Okacho no kawe. Akoni ochung kaloleni shauri moyo nusiep na ang'eye as a person. Ang'eye as a person. Koro okanya wacho ni akiae. En ng'ama ber. Producer wan ka bende gi Dede Sheshe okete kanyo ber kabisa erokamano. Ng'ane ka pod wan gi comment mapok wasomo kande apani wasomo gi Katenya koro Mugajwang'. Kwa tieko mati nyalo duoko kata nyalo wawe Kisumu county jochung kacha mang'eny. Governor neno ng'ama kawe. Okanya wacho. Erokamano. Gino siepe gato.
Kwa kamani kwa mgojo wanka utul makenda maguniro kamani madunga nyoko mkete mane chunyo nagi TV dundo jalu kamani wankande kachel koda dond onagi kendo watuak maber kabisa kachel koda Moluora Fred Ouda kata dugi mane en kanyo mbunge ma Kisumu Central kendo chung kacha e laro komno kendo e gamar 2027 injo ka kuwe kanyo kwa mgojo wanka mbaka utul makenda maguniro kamani madunga inya kum ute magi kum kete kandi kum tulo mare mabende kamar bedo kodo chakrano chake nyaka bende gisamo tiki nyokoronge juangero kamano bende ne midusa mar chenro ni Nelson Mandela okore wuodo funyo Jerusalem nyokoronge juang mabende koro neno ni chenro ni chopo ni kamora mara mentire kapo kwa tie kota deka utholo makende manda mi mweshe miwa ponono nini kachagi ote mari na japeny. Mokwongo adwan mondo anyis delegates te mag ODM makiny travel ka gidhi NDC alamonegi Nyasaye gichop maber kendo giduog maber to mondo function matirowa Nairobi kaka jo ODM orum maber. Mar ariyo adogo erokamano jo Kisumu Central kuom chuny ma gisebedogo koda kendo gisechung' koda kendo jogo ma pod believe ni ajatelo maber. Nyasaye mondo oritnagi kendo mondo oumnagi. Mogik ahinya wan e pap Kisumu Central 2027 to gimanja nyiso jothurwa ni kier ok en lwar. Kier ok en lwar. To ng'ieno manokawano nokawo koroko champat wado ka oroko bude. To 2027 oge kubahatisha. Nyasaye ni kodwa wadhi kawo komno e nying Yesu. Amen. Kwa kamano ni kuramga juang akautul makende maguniro kamano modunga inya kamane tai chunoni enan Steve James aka nyakwa nyaronyo one nyakwa Mkailo Goat kangero wa makawuono na en thuol odonje ko uritu masane.